watu wetu wa mlima. Tuamuke na turundi kule tulikokuwa. Jodbura makarachonyo Adipo Okuome okone piny owacho kokale migao mar omenda mondo ogol ne jodbura omenda mar chwalo chenro mag dongruok e kuonde chung' ute buche duto kata mano mar CDF. Ka okoni thoth jonyuol madhi tero nyithindgi e sikunde dwe manyien mano higa mar 2024 moko kuomgi dhi moko erot dhi moko erot poni omenda no okogol mapiyo. Okoni agulu mar CDF emosebedo kanyo ka jolo somb jopuonjre mawuok e familia ma ok nyal ma jaod bura chiwonegi omenda mag bursaries kendo deko masani sirkal deko godo oro omenda go dhi hinyo jopuonjre mathoth. Adipo ne oseo jatend migao ma ochung' ne weche mag omenda pacho ka Ngire Juguna Ndung'u mane okoni ema pod okwamo gi omenda mag CDF ma en owinjore onego bed ni oganda yudo. Released mapiyo kaka nyalore nikech school biro chakore akiani en first or second week of January. To kawa onge pesa mwabwa mi nyithindo, kawa onge pesa mwanyalo chiwo go bursary, akia gimo biro wacho ne nyithindo. An nyaluone kata cabinet secretary mar finance ni ananyisgi gi nyingi ni ine mitwerie pesa ine mitamuri okwan mondo mi wawach kama problem nitie. An okabibeda problem nikech an odoro pesa no mapiyo kabisa mondo mi kik nyithindwa bi safa. Da goero kamano ni Ruoth Nyasaye kuom tayowa makoro higa koro rumo. To kendo en geno na ni ka Ruoth oyie mano Nyasachwa to mi wachopie higa 2024 gi kwe. Watiek higa ni maber mondo wachop kanyo. Nyithindo mawuok e kuonde dak ma nyithi kiye